mar manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua molose weche mopogore opogore ka bende wacho nowuok otieno ma kawuono kodhi e piny Amerika kama odhi rado gi jo Kenya man kono mondo mi gisum paro e wi telo ma pacho ka. Wabiro kelo ni mathoth mowacho e weche manyien mabiro. Ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto okone jok mageto thuolo oko sirikal mare ni paro moleo kendo morem ni mar onge thuolo kata matin ma thuolo sirikande. Ruto onyonore ni sirikal biro kawo okang' mager ne jok matemo wang'o tesende mag obila. Kapok wamiyi siganano, wadoga ne wawinjo ane gima Gachagua medo wacho. Gwenda kwira andũ a nyũmba itũ meyũmĩrĩrie tondũ nyũmba itũ ĩ hatĩka-inĩ. Mana kamano wawinjo ane kaka jatend piny ne loso motelo. Tem ketho mondine jomoheri ataro mar biuru ira un moganguru mapek to un uyudu yeyo. Tunaelewana? Wajaribu. Siasa mar loko telo koro medo mako mach pachoka eka jatend piny William Ruto ogolo siem mager kapino ne joma temo thulo sirikande ni biro neno gima ne pondo ne burubala. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those characters, the ones who are telling us, giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027. Let them try. Ruto mane oloso dagoreti e kinde sidho gedo mag ute manengo gi ogonyore okone jok maparo ni loch mare nyalo rumo kapok jochopo yiero maduong' ma 2027 ne oparo modeko kendo moleo ni mar siasa mag athuye e kendo sondo ganda kata dho udi e kaka yoro lochore sirikal e gie tok pacho ok ne nyalre. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Allah, hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni inchi ya demokrasia. Jatend piny mane loso mager kajal momuonya pilo chiko okone japiny rowere e kata jasiasa manyalo wang'o tesendo bila e kata monjo bila en janjore makoch manyaka to koro toka nyuogo e kendo kol oko kamineme. Na kama walikuwa wanafikiria ile walikuwa wanafikiria, wafikirie tena, because mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. I want to say that for the avoidance of any doubt. Sijui kama tumeelewana jameni. Tumeelewana? Wacha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Kaniotene kod ja od bura malang'ata Felix Oduor kod Beatrice Elachi jatend piny omunono gimomiyo sirikande ema iguro pien e kendo pong' kod liet mathoth mopogore kod jotend piny mamoko mosekalo e kaka Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta. Na mtu asini unajua wananiambia sijui nini, sijui Moi, sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya, na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana. Hiyo ni upuzi. Sio kama naelewana bwana. Tuko pamoja. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Walter Nyambaga, Ramogi TV.